Nyatadira dira Dr. Thaddeus kaduoke to kwang'eyo ni oganda luo gin jogo ma kinde mathoth oyange kaka jogo mosomo nikech kidhi kata gwengo mag Nyanza moyudo dakteche kaka ina kaachiel kod Dr. Panya wantiere kod professors kaachiel kod joma dongo manitiere mosomo manitiere kod lony mararieya kata kamano pok owinjo duonda mana penjo mabenda penjo Dr. Otieno Panya pok owinjo duond jogo manitiere sekta mano mar somo yo makare ahinya ka loso ewi wechego ma kotudore kod kama luo chomo jogo manitiere e sekta mar somo kata academician ang'o miyo gisebedo ka giling to nyaka sani koro winjo be ni giwuok okeyo machalo nade mar mondo mi gin bende gikonye nyiso joluo kama ginyalo luwe ni wanto kaka jogo manitiere e sekta mar somo waneno piny luo kata oganda luo kol luo yorni to ni yo makare bro tero wa kama ber. Dr. Thaddeus erokamano chutho mana kaka iwacho no piny luo wan sengewa higni mang'eny ni kwerwa en sikul kendo kanitiere kama ji osome ma Thagalany Kenya kato mana dalawa kanyo en mana piny luo kanyo to achiel kuom gimomiyo aparo ni pok iwinjo duond jomodhi sikul ma luo Nyanza en nikech mokwongo waonge organization madiang' iwach nokelo wa kanyakla kaka professionals ma Luoland. Because without that kind of an institution, ka onge organization bila no, to onge kama wadhi bete kanyakla mondo wago mbaka. To organization miwacho no, organization miwacho ng'amu winjo bed ni lose. Ahinya to gisani manyalo wacho ni kata oganda luo maneno wasani jomoko nyalo bedo ni nitiere kod to e chunygi ni yawa kochopo higa mar 2027 wan kaka oganda luo bo chomo kanye ng'amu winjo bed ni loso riwruok no mano mar kaka isewacho mar jolony manitiere sekta mar somo manyalo ting'o jogo mar wigi otimo jere manitiere kod riekni mopogore e wechego mag timo nonro neno ni gitayo oganda luo kata oganda luo oyudo jatelo manyalo telo negi yo makare ng'ama nyalo loso riwruok makama milose ni Dr. Thaddeus. Erokamano adaduoki kama nawe mokwongo cha gimoro ka ng'ato osechako to kichak manyien kendo dwarore mana ni idhi tiriwori kode to ma in go manyien e iye no to ibi timori nade imede iye kanyo koro nikech kuma luo chiko e weche mag siasa baba nosetimore nade nosenyiso wandara kendo baba osewewa gi one institution miluongo ni ODM gigi duto riwore kamoro achiel. ODM nyalo bedo ni en mar siasa to ja siasa ni mondo piny odongre nyaka omany jo modhi sikul ka wan kamagi mondo time nade mondo miye advice kaeto Kiswahili wacho ni umoja niyo nguvu koro nyaka wamany kaka wabedo ang'owa koro wabedo kanyakla koro gima natemo wacho ni dwaro ni mondo wabed gi institution ni bedo gi political arm institution ni bedo gi the technical arm koro the technical arm ka ema koro nego be ni kelo jomariek gi kanyakla jomodhi sikul gi kanyakla kaeto koro jomodhi sikul gi kosekel kanyakla to ginyiso the political arm ni kochakore kama koro Kenya dhie sani ni gima kama ema dwarore ang'owa e somo gima kama ema dwarore ang'owa e ndara gima kama ema dwarore ang'owa e thieth gima kamano koro wabedo gimoro achiel matiyo kanyakla kagini winjo maber awinje makare emomiyo awacho ni party mar ODM nikech koro baba onge sani nyaka koro yare matin nyaka koro kete structures ma onyalo ringo makata ti baba otimore nade makata baba onge kiya kata mana America tiyudo party machalo kaka koro Democratic Party iyudo ka party mar Democratic Party ni okendo ting'o josiasa kende gibe gin gi technocrats e iye ka ma advice gi magoro negi policies gi kila kitu lawyers bende gin go ka mang'iyo constitution gi kila kitu gin gi ji te e party gi ka mane gimo nego watimore nade
mane gima onego watim to ok ni koro ni wada wuok sane ni wan jomodhi sikul wan be wada bedo gi pati moro mopogore kamoro odwa ni ema wadhiye to wayawo mana dirisa moro to wawacho ni kae di un koro ubede un wiu dongo ahinya to josiasa be un be ujo kok ahinya un bedo gi koni koro to mana wan mana iot ka ok uwinjo maber mane gima direction monego wakaw. Dr. Otieno Panya kaka